Eponin project mar William Samuel Ruto, manjatan piny Kenya, mantiere kar kae, mbele kae. En chenro mupako kode koso gino wuka kuomi kendi kamintiere ka. Ingeni an kadwa tiyo ni Ruto, onge tiende mondo awuogo oko mar sirikal. Ingeni kan adwa tiyo ni Ruto 2019. Environment ne hostile nikech ng'eny ji nong'e ni jakom ne dhi kawo telo, gi jo Azimio, and ne ong'e ni jo system gi deep state, ne ni kode donge. To mane man kaka Eliud Owalo as a strategy nago kwanda mesa mawacho ni no anadhi tiyo gi wuod chakni. Kenda wuok e lela madhi achung' kode. Ka onge oje ng'ato mane ni oganda wa mane nyalo wuok mane nyalo timo mano. Against a background of a very hostile environment. An Ajachir to kenda jadiera. Ka adwa tiyo gi ja siasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi jo siasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwa dhi mbele tabete sirikande ni. To watiyo nyaka watieki to kenda dhi support 2027. Onge tiende monda wuogi. Asetiyo gi jo siasa mang'eny. 2013 natele presidential campaign mar Raila. Mana atiyo gi ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi ANC, be atiyo gang'o gi Musalia Mudavadi mathin. Bang' mano awuok adhi Karuto. I was a key cog in that presidential campaign mar Ruto no. Mua tayo Ruto manyaka wadeliver emo bedang'o mobedo president. Iwinja? Asetiyo gi jo siasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Iwinja maber? Yol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Idang tiyo kodi koro. Adwa tiyo ni jo Kenya koro. Adwa tiyo ni jo Kenya. Higa mabiro ni okadhi tiyo ni ja siasa moro ni Owalo. Asetiyo ni ji using my brains. Using my brain. Ingeni jo Kenya gini milion 50 gi wiye. Ang'o momiyo jo siasa gi duto tete osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo. Ok nikech obwongo na. Awacha adier kosa wacho miriambo. Nitie ja siasa manyalo tiyo kodi ka onge value mimedo. Wang' ni obwongo na ni atiyo go ni jo Kenya. Ok atiyo ni ja siasa. Atiyo go ni jo Kenya mondo wakomboa jo Kenya kuom dier mawacho ni. Nikech ma en yiero madhi biro kendo jopiny dhi do thuolo mar bedo gi wacho ni report form kata performance scorecard mari kama dhi bedo kata kisebedo. Iparo ni goli apis kaka jatend migawo mochune weche mag ICT mapacho kae. En gimoro ma ng'ato dhi wacho ni nokitiyo ka entiere migawo no, mano miyo jatend piny Kenya ogoli. Koso